Amosi Nyakwaramogi ni okwe kendo machiegni weche manyien makagi kacha. Nyinga Milton Ochieng. Ng'anyo mar laktache nenore ni pod biro medo dhi nyime pacho ka tok winjruok rem bedo e kind riwruok mar laktache KMPDU kod piny owacho mamalo kod riwruok mar Governors. Jatend migawo mochung' ne jotije sirkal Moses Kuria oseo laktache kuom gimowacho ni moko kuomgi nigi chung' motegno e gino mamono gi chopo e winjruok. Riwruok mar Governors osingo machako ndiko manyien laktache mondo thieth odhi nyime. We wish to reiterate that all county-specific issues as raised by the union were adequately agreed upon. This is therefore simply unacceptable and have left the governments, the county governments and respective employers to deal with this long unwarranted strike as they deem fit within the HR policies and practices. Government, through the ministry, we have received a total of 6.1 billion for settlement of the issues raised by the doctors. Follow up to the doctors' refusal to call off the strike, we have instructed our council to immediately move to court and file the status report as to what we had agreed to and initialed on as a return to work formula. Equally, we will be asking our council to appeal to the court to review the orders that had been issued initially so that we are allowed to take the necessary action to ensure that Kenyans continue to enjoy healthcare services. All government workers, from driver to cleaners to everybody, will be converted to contracts. There is not going to be anybody permanent anymore. If you want to be permanent, show me that even on earth, your tenure is permanent. We are all on contract, even on this earth. We are all on contract. Kwan familia ma yudo midhiero ma ikelo gi oula e kaunti ma Homa Bay kaluwore gi koth mapek madhi nyime gi chwe medore ka koro sani ji maromo 8,700 oula osekelo negi chandruok e gwenge mopogore mayudore e kaunti no. Kar chung' bura ma Karachuonyo mani kod midhiero maduong' ahinya e wach masira mar oula kendo familia moingo 1,200 pi osedaro e mieregi kendo sani gi jote kembe 3 magin sikund primary ma Kobuya go Sodo ka familia bura bendo jote Simbi Kogembo dispensary. Commissioner mar kaunti no Moses Lelan okoni thoth oganda ma oula osedaro e mieregi wuok e kachung' bura ma Karachuonyo ka puothe maromo 464 bendo yango ni ohula oseyuero. Includes 1,057 families who are now in camps and another 700 people who are staying with their relatives or they have other alternative arrangements And on the other hand, we have 464 acres of land that has been affected. I'm also informed that about 40 goats were affected and another 3,000 chicken have been affected. Sisi hapa tumekuwa tukisaidiana and many partners, county government, kuhakikisha ya kwamba wale ambao wako katika sehemu zile wameweza kupata kuondoka kule. We have a problem with Miriu River here. If diking won't be done along the banks of Miriu River, then we'll be responding every other time to this issue. The government did it in Zoia. Why can't the government do it in Miriu? The national government did it in Nyando. Why can't we also be helped here? Ji adek otony e lak tho e chiro mag Sima e kaunti ma Nyamira to kod gorofa moro lwar e odgi mane gidakie. Kaluwore kod joneno, od gorofa no ne ogore piny okinyi ma kawuono kar saa 3 ka oloso e wachno. Jatend obila ma gweng'no Robert Ndambiri nolero ni ji adek go kamoting'o nyathi achiel ne oyudo hinyruok kama bende ne oring kodgi e kar thieth. Ndambiri bende nomedo ni gedo mar orofa no ne ochungi higni 10 mokalo kaluwore ni wuon go ne ok okete lai makare chenro magere. Box ya stima ambayo ilikuwa inataka ijengwe huko. Kustuka watu wanakimbia barabara. Lakini si kujua eti ni nini inatokea. Kuangalia upande wangu siangalii ni eti iko ghorofa nini, lakini nikaona fumbi. Na fumbi hiyo sijui ilitokea wapi. Lakini mwishowe mtu mmoja alinielezea kwako
imeangukiwa na nyumba ile ghorofa. Si kuona, lakini nikaja, nikafika, nikapata ndio imeangukiwa. Hata hivi sasa umati wa watu wanaendelea kuangalia na wamesaidia. Mimi mwenyewe nasema asante kwa wale ambao wamechukua mkono wao na mafikira yao yote kusaidia wana wangu ambao wale waliangukiwa na nyumba hiyo. Tulipokuwa tunaendelea kuongea na rafiki yangu, tukasikia sauti kidogo, tukaenda kuangalia kwenda juu, tukapata ni ghorofa imefanya some cracks. Kwenda kuangalia vizuri, tukapata ghorofa imeanza kuteremka. Tukashindwa mahali tunaenda, ikabidi tukasimama hapo sababu hata nguvu zilituishia, tukashindwa kutoroka. Tukaweza kuokoa wasichana wawili, mmoja wa miaka 16, wale walikuwa wameterapiwa kwa building, na mwanaume mmoja wa umri wa miaka kama 40. Wote wameokolewa na wakakibiswa katika hospitali yetu ya Keroka Sub-County Hospital, na wote hali yao sio mbaya sana na wanaendelea kutibiwa pale. Nyakasani kwa marji maro mabirio osewitongi magi kalure kod masira mano yudo yie enam mabaringo mairi obiro tok ringre ji auchiel maende ni manyo yudore okiny makawuono. Kolero wachno, County Commissioner Mabaringo Stephen Kutwa nowacho ni ringrego noyudi machiegni gi chula makokwa enam Mabaringo kanyo. Yieno mano yudo masira chieng' Jumapil noting'o ji 23 mathoth gi ne gin nyithi sikul. Ji 16 noresi tok yamo mapek loko yieno. Our divers and our marine officers were able to trace the bodies around Kokwa Island, and the bodies have been successfully brought to the mainland and moved to Kabarnet mortuary. We want to say pole to the families. We have taken some of the family members to go and identify the bodies and then be given psychosocial support. All over Kenya right now, we don't know what's happening because there is a lot of accidents all across, and this one is one of it in which it's not expected because it's within water bodies. So we shall pray God, all of us. I think there is a lot that we need to do as Kenyans towards saving lives of our citizens all across. So urgently we need life jackets here as soon as yesterday. Jagoro maduong' mar duond bura mar ANC Omboko Milemba okwedo weche maliekore ni duond burano ibiro wuoyo. Milemba wacho ni ANC nitiere twak kod duond buche mamoko mondo migiteg riwruok mar Kenya Kwanza. Jakom mar ANC Kelvin Lunani nowacho ni gibiro bedo kod twak gi jokanyo mag ANC kapo ni funjo duond burano. Sub-counties structures ndio tunapanga sasa kuweka ile 18 kwa sababu tulikuwa tuna zile za 99 pa wale MCAs wasaidie kwa open office. We are fighting those who are in office and we could be doing very little about ourselves. Mimi naona uoga kidogo inatokea hapa. Chama umepata majina mengine siku hizi inaitwa folding. Sijui kama umeenda kwa Google ukaangalia meaning ya folding. Folding ni kama karatasi ndio unakunja na unatupa huko. Chama kiko imara, lakini chama kiko ndani ya Kenya Kwanza. It's a decision we made. Some people never believed in it, but it worked. And we must be proud of the fact that it worked. Anytime there is such a thing or a collision or a merger, we must have a way of blending and coming up with one team. Na sisi kama policy tunatembea kwa kiwanja, tunapata maono yenu, kuna ile technical team ambazo zinakaa zinaangalia kikatiba. Busia hapa lay strategy. Tuanze kwa boarding station, to recruit members, tufanye nini? Tusonge mbele tukienda. Lakini tumekaa pale 2027 tutakuja January.
Seneta ma Vihiga Godfrey Ososi owacho ni giseketo ikruok makare mar bago yiero mar gwenge mag duond burano mar ODM mabiro timore chakre tarik 30 ma dweni e kauntino. Koloso bang' bura mane jokanyo mag duond burano obago, Ososi nowacho ni nyaka sani giseyudo jokanyo manyien maromo 15,000 mawuok e kaunti ma Vihiga. Komachielo, joma mine bende okwa mondo wuog oko mar laro kombe mag lemo mopogore opogore e alworano. Mimi ningependa kuambia wamama wajitokeze kwa wingi, hata hao wakuja kuwania uongozi. Msikae tu hapo mkisema mtapewa, hakuna kitu cha kupewa. Hata nyinyi mjitokeze ndio waone hata nyinyi mnatosha. Vihiga tutafanya uchaguzi tarehe 30 mwezi wa 4 huu mwaka huu wa 2024. Uchaguzi utakaofanyika ni wa polling station peke yake. Katika polling station zote Vihiga hiyo siku uchaguzi utafanyika. Na katika hali ya kuchagua viongozi 10 katika kila kitengo. Wana youth kutakuwa na viongozi 10 kwa polling station. Wanawake ama women league viongozi 10 na mainstream pia viongozi 10. Hii nadhani ni uchaguzi ya mara ya 5 ya chama cha ODM. Na tunataka tutengeneze kamati zetu kwa kila polling station kwa njia ya utaratibu. Tukishamaliza hiyo ndio tutasonga mbele kwa ward, alafu tusonge kwa constituency, alafu tuende county, alafu tuende national election. Duol mar Anti-Counterfeit Authority katiyo machiegni gi duonde mapedho mwandu mabandia e pacho ka kawuono notimo pedha mag mwandu kidogo kendo ndhiyo mwandu manegone romo $500,000 e boma ma Kisumo. Kotwa gi ute mag fwambo bang' pedhano, jadito e kambino ma Thickland Intellectual Property John Tom Yangare nolero ni gibiro kawo okang' kaluwore gi chik ne johala ma uso mwandu mabandia kata jolos mwandu makwalo pach joma moko e loso mwandu. Olero ni kwalo pach joma moko e loso mwandu kelo lal ne joma timo hala, joma ng'iewo mwandugo kaachiel kod piny owacho. Nyithindo dhiremo penj nikech tiyo kod quality marach mar set. Gin giparo ni ginyiewo ma ber kara iyudo ka obam, kor kigoro kata sako iyudo ka obam, kigoro line obam, kiyudo ka ango ok wuog kaka dwarre. Mano makosa namba 1 nikech nyithindo nyalo remo penj ka gitiyo kod ma fake. To wuon ohala bende bedo kod loss mamako kagi dina nus million, bei mar gik mamako kar kagi di nus million kamano. To ang'en mang'eny pontie market to wabodwarogi, lakini moloyo wadwaro mondo jo Kenya, jo Uganda jita ong'e maber ni kidhi nyiewo gimoro fake rach. Fake koso ni janyiepo, jauso, fake koso ni kata serikal ben, kesa fake moko bende ok chul kata ni ushuru. Yena monda goni erokamano kuom miya thuolo mari kane wakelo ni weche manyien makagi kacha. Wadiche odwa mar ka weche manyien koromo saa 1 ibro neno weche manyien mag ang'ich welo, to saa 3 weche manyien mag oimore. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, bed godhiambo mokwe.